mane wabura kabisa niluongo ni Dan Wangapala Secondary School. Dan ne ringo apano yombo nyaka kata national ku. No ringo matek ahinya. Obeda dhula nogo namba 7 to kidwoke ng'wech makoro ji dwa piem 100 meters kata moro michiwe kede mar nusu ni. To Dan ne yombo ji marach kabisa. Kaito kendo ne en wuoyi modongo mane samoro nyalo mana ne jail wese mana matin. To kang manogoyo neno kenge madongo mapani kata ka koro ikete gi ja Botswana cha to gire go mano kenge marom. To mano nyisi ni talanta gi nitie. To samoro no wadwa kawo ni gini ok marwa gini mar joma moko. Koro mar ng'wech ni kawe to kosetieke gi school kacha to ngama menye kendo onge. Ji ng'iyo ni mar odhula cha ma samoro nyalo. Samoro odhula no do bede mang'eny mokalo. To kata samoro adhula ni bende samoro chenro moketi motegno mar bende kawo joma nitie kod talanta kanyo kichwalo nyime bende okosebedo makare. Koro aparo ni kik wawe mich manitiere mag ng'wech gi. Kech aparo ni kache mateko nitiere ma joma ringo ng'we macheko gi. Wuok ahinya gwenge mag Imbo mar Kenya gwenge mag Nyanza. Kwa kawo mano motegno to kata mana ng'wech moko meno ka jo Botswana ne loyo ka. Ne giloyo nang'o. Giloyo nikech gidhi gikawo chuny giwacho ni gini kata wambe wanyalo time kaka ne jo Amerika gi jo Jamaica time gacha. Giko neno kaka giduogo gikawo loch kidieny ma samoro ji nok par ni piny machalo kaka Botswana nyalo kawe. Koro aparo ni kwa timo kama to gi mijingo mowuok kuom Lilian Odira to kod ji mamoko ma jo Kenya mane ochopo e ng'wech ma kamagi to waburo go okang'. Magi kono biro nyoni ka ji odhi kata ma relay ni kana ma Olympic to Kenya ikwana Omondi Owino Opiyo mago joma koro ochungi kede ma dua piem. Koro aparo ni en poch gi pak ne Kenya to kaachiel kod team duto mana owuok oko mar mondo mi otagi gikone gikelo midila go pacho. Erokamano ahinya. Mano ne wa mana go mana wiye matin nyakore moga jwang chuny wach kore kabiro poch gi pak ne team Kenya ko midila 11 go duto te en kinde mabende koro kata mana joma matindo mabende negi gombo gi nyalo mar rengo ng'is gi uru ni geno nitiere kokalo kuom chenro mang'eyo ni Athletics Kenya oketo mar biro jiwo wechego. Ting' bende nitie kuom governors mekwa pew mabende wan go be gin pew molos rang'iny mowinjore manyalo konyo kendo jiwo weche mag ng'wech ok adhula kende gi tuke mamoko bende mantiere bayo bedhe gi ni discuss gi ni short put gi gik molongo ni field events mamoko bende magi te gin gik manyalo konyo nyathi e chopo lek mare. Mopogore kod mano nyakwar mga jwang jagoro mongire migawo mar somo yande ogolo fweny ni nono magisebedo kage timo oyango jopuonjre maromo 50,000 e Kenya mangima kuom sikunde mag sekondar magisenano nyaka sani ka chenro mar nono matut kwan hie mag jopuonje dhi nyime maendi nyocha wacho e kinde mane ochopo nyim komiti ma ochung' ne weche mag somo e bunge mar piny Kenya. Wach masani koro kelo piny mathoth malo duoko ni kwan omenda malawna bilion 1 gi dire sirikal osebedo ka golo ne jopuonjre ma nyingi gitio nitiere system mar sirikal to gin nyithindo maonge nyakwar mogi. Dibede ng'ama so pesa gete e ofuku mare. Mae penjo ma oganda sani koro penjore ndalo manok kende bang' ka jatend migawo mochung' ne weche mag pesa John Badi bende yande olieko ni kako neno kaka weche koro ringo. Kidek biro bedo ting' mapek ahinya mar siro somo manengo ne ogonyore e sikunde mag sekondar marwa. Senior J Bonyo ma wach mane ni wuon ni mulo ni thoth ne timore sikunde meko mag sekondar to gikone koro sirikal kokalo kuom PS oyango ni kwan ma wiye magiseyudo gin jopuonjre 50,000 pesa dhinegi to gionge. Oko gima wendo koro chal gi moko gima wendo VOJ kigomba ka gi jogo ma tudore gi weche mag sikunde gi to gibro kode 50,000 tin fod nitie mamoko mang'eny. Tinyalo paro mna kaka iwacho na wacho chenro ni sama wagoyo piny owacho ahinya te weche mag somo to bende wapenjore ni to jogo matayo sikunde jotend sikunde gi to bende gin malaike koso gi bende gin mna ji manie Kenya ka manigi joma gipidho. Ikech gima sirikal owacho no ma PS bitok nyo wacho e kamiti mabunge no ok en gima wendo. Apani nambe manyo okete to nyiwinjo ko wacho ni pod gitimo pesa mar neno ni ji adiwa nyithindo adi manitie sikul. Emomiyo ineno ka samoro
PACS Mbadi kanowacho ahinya to kanochako wechegi to nokoni kata mna penj michulo ne nyithi sikul. JoNEC nyaka konegi ni to gin nyithindo adi mobedo registered koso gin gibira gi budget ni wadwaro bilion 6 mar penj. Nikech VOJ sama ionge the exact number ni tibro yudo ka Ken ni pod ja sikul. Ibiro yudo ka Fred ni pod ja sikul. To kata mnani gi nyingwa nitiere list mar sikul moro ni pod wan nyithi sikul wasomo. Nikech adiera en ni kane sirikal owacho ni chako kelo capitation ni pesa iore sikul account mar sikul directly kolure gi namba mar nyithindo mane kanyo. To jopuonj bende nobedo jomariek nikech sirikende mokalogi jotend migepegi pok obedo gi maino mar ng'iyo ni to bende numbers mimiyowa gi gin adiera. Korido ka nitie jopuonj mane ochako gi medo nyithindo 3 e list, omeda 5, omeda 10, to koro sani higni madhi mna boro. To realize ni higa ka medo kra nyithindo 10 to onge ng'ama fwenyo. Sani koro wan gi tek. Gikete aketa miyudo ka japuonj sikul nigi nyithindo madhi timo form 250. To japuonj mna gi wang' matek to gi board mare to gi county director of education to gi sub county director of education to gi jo TSC to gi meda ni kanyo wa media nyithindo 150 mondo sikundwa ni owach ni nigi nyithindo adiwa 400 madhi timo penj. To pesa kosebiro tinyalo paro gima wawacho ka ni ka Ken sikul magwengo cheno wa primary school cha kolal bas secondary owiro bas. Koro gima timore ni Ken ka BOM member to signature nonego bede check to nikech nyakwar Peres odich ka kodich ni tioro ne blank checks gi Emma Koch Nairobi ka to goe sei to duoko. To sama bendo pusoro dhi dala nikech ok ohero ga dhi dala dakika achiel modhi godo dala no tikelo ne checks ma blank to sign. To kopenjire ni to sama sign check ni to en pesa di midhi gol mane kumigole pesa gi. Nikech koro japuonj maduong' to gi county director of education to gi sub county director of education to koni sei ma Ken to wanago jomodong' to jowa. To koro idhi gola pesa nyithindo gi te nyithindo 150 to jipogore pesa no. Jopuonj bende staff room kanyo koro wigno okete gi chai mathik gi mkate gi blue band to gi toast gi tong' moboki gang'o. Ineno ok gipenje ni to chai ma wang' ni wadwa madhe staff room kani owuok kaje mane kuma itima ng'owa ichame pesa no. So en gima osebedo katimore. To gima Bitokok nowacho monego wachi muwa hope nobro wacho jumani en ni gini jopuonj madongo ok time kendgi. Nitie nyaka ng'ate ministry ka Jogo house ka mung'e wachne nikech ok ene mo release pesa. The arrow points at the eater. Exactly. Mano ne science ma class auchiel class 7. Auchiel food chain. Nikech Jogo house ka emichako chieme nikech in head teacher muskundi chande manwadhe luongo nang'o luora kuom ranyisi in head teacher ma luora to ng'ei to gocho didi to VOJ to list nini nyithindo in godo mna nyithindo 200 kende ok inya medo moko tipenje na medo nam to koni ket kanyo nyithindo 300 abro goni simo bangi kabiro dala ene mo influence mondo iketi mondo kong'e ni luora na medo nyithindo 400 to ng'e pesa mawuok. Koro kobiro to nikech Ken no sign check ma blank to director of education mar county bendo ng'eyo to sub county bendo ng'eyo to gone gi simo ni an dala weekend biuru gi align to pesa nigolo to jitima ng'o jipogol. So gini nyaka dog mna Jogo house Bitoko wachinwa ni ng'a e ministry kanyo mamiyo jopuonj yot nikech gene gi gibeda approved. Nikech kayo usebeda approved at the county level to kako bedo approved e kaka simo gore to kochopo malo kucha tiko ni bende wan ke county waka nyithindo 800 mwamedo gi in 800 gi magi 800 nyithindo kigo gi kwano gi siling 122 e higa mach tuon pesa
Emomiyo jodak jogo ka ok gidwa wuok. Emomiyo ng'ato ni e county kaka director mar education to kodwa wuok. Sub county kodwa wuok nikech giseloso lai mar chiemo gi numbers mimedo. To kata mana skunde manyawawa. Ok bende mnadhani machuogo gi. Account go koseore pesa ok dhani madhi golo. So bitok nigi ting' mar koro wachonwa ni to gin jomage. To kiko gik mana gi wacha jogi nyal kaw ne gi okang' maber malich. Ng'ama di kaw ne gi okang'. Koro dhi dwele no dir DCI obendo ter list DCI. Ndalo moko wacho gi jai ka Governor. Ndalo moko wacho gi jai ka kano wuoyo wi od bura. Ni ko owachie ni koro ng'ama ler ochung' mana kaka ni winjo ruoth nopenjo jawar nopenjo chi Samaria ka jogo okele ni chi Samaria ni chunye dwa bet maler ahinya e gwengi kama odake ni to koro kone ni ng'ama ler to mondo kaone kidi mokwongo ba kuome bas dhano koro wanyore awanya chi paro ni ng'ane ka ng'ane ng'ane jei kabonyo igajori kama koro momiyo wach mibadhi ni Victor Otek nikech sama iwinjo ka jei wacho ni dhano nyalo bedo jopuonj gi sama gidhi gikawo pesa ni to gi officials magin godo gi to iyudo kod yuching magi kawie pesa ni samoro bende yuching ma nyithindo moko riemb dhi dala maber malich nyithindo ni e ndara kendo ting'o buge makata sama iwinjo wuoyo kodi ni Victor nitie nyithindo mosekawo jumbe 2 pok odok sikul to wach miwinjo wawacho ni ok en gima wawacho sani kendo aparo ni chigni almost jumbe 2 ka jumbe 2 nyaki winj ka wach mar nyithindo manyawawa ni ka to bitok ong'e gini mana kaka iwinjo jei wacho Victor sirikal nigi intelligence bwana kata mana pesa mokale account ni to chako di account mar ng'ama chielo ka jogi dwa luwi mondo mi iyudi chon marach nikech sani kata kidwa dhi golo pesa romo milion 1 gi diere milion 2 ipinye to oa kanye to dhi kanye kata kidwa deposit tang'o midwa timego to en pesa ni yes to bang'e nyaka no tukoni en tuk jopuonj to en tuk joma tiyo e sirikal emomiyo seche moko kata kancha ne jatend migawo mar omenda John Mbadi nowuok kowacho ni pesa onge to Victor pesa ni Kenya ka seche moko nikech kigo kwano ni tiyudo ka jopuonjre 50,000 ni en 1 billion e omenda to neo bitok wacho ni mae audit ni osetimore mana kuom nus mar sikunde koro by the time magitieko to ibiro nyisi ni gini kare nyalo dhi kata mana nyithindo 100,000 mamano 2 billion e higa koro samoro michulo mag nyithindo gi ema onge lakini omenda mikwalo to nitie mar ariyo je chak tuomo gimoro nto ndalo moko nwaneno sikul moro moger moketie nyaka gate aparo ni yo Baringo kocha sikul nitie gate nitie to sikul no nitiere nyithindo masome nyithindo be nyawawa jopuonj nyawawa diponi nitiere sikunde gi gin adi audit moro ka nyocha nowuok chien ka pesa jodongo Victor nyocha ni yudo ko audit wacho ni nitiere dhano 100,000 machamo pesa jodongo maonge moko jodongo gi nosetho moko bende ng'ato sama ne loso lista to tudore gi chief dhano tudore magin jodongo 100,000 maonge to jaduong' moro samoro manyo dedelit ma ok nyal ng'iyo kata mana aspirin to leo kamoro koro nyisi ni ma en to maduong' nikech ok en gima nyalo wacho ni koro ni bitok no biro gi gini ni koro buogowa kata no buogogi magi tugo madhi mbele ministry ka mabe onge gima lich mowuoka en mani koro duogo confirm ipoko kata dwe achiel ka the same story miwinjo je wacho ka mani japuonj koni ni je in wang'eni dich governor in dich ok odwa chandi tikrie tika in ket mana koki ka tigo lifa par tikia ni pesa ni kaki bigole gomenda midhi gol ka romo nade kura paro ni ka sirikal nyalo tiyo gomenda ma wan godo Victor moromo to onge nyathi minyalo riemb dala sama wawueni gi introduce wach mar charges mag penj ma nyithindo madhi timo penj higa manyien jo form 3 osechak nyisa ni mondo ochul $1,500 mar penj $1,500 to 1 billion ka to ok nyal nyiswa ni pesa ni dhi ofuku ng'a
ting'ena 1,500 Victor onyalo bedo pesa matin ne ng'ama nigi pesa to samoro dayo moro manyo puonjo nyakware onge gi pesa no miyo moro ma samoro dhi go otongo puro ne ji e gweng doyo ne ng'ato oduma ting'eni oduma cha kidhi doye pade kawuono apa ne chulo 250 ka ok mia ini paro ni mondo ipur ido ne ng'ato to pesa ni be ma nyithindi dwa chiemo godo mangi losa 1,500 ma samoro sirikal to neno ne tin mangi kuna 1,500 ekidhi chul ne nyathi penj tiende ni yot mondo mi nyathi chop nyake form 3 kae to pesa penj tame chulo yot mondo mi nyathi som nyake klas 8 kaka ne waneno chon tido ka ng'ato dwa nuoyo klas 3 ma samoro japuonj maduong' ma ng'amua ni we achul ne nikech pesa penj ma ndalo cha ne en 300 to duoge 500 nyalo tami chulo koro gik ma walose gi gin gik ma jopiny ero kamano ahinya make mana kanyo wadongi dakika moro mauchiel kende gavana aparo ni duondi dwa bedo piny matin ilose ken kapod iloso wach mar gavana no gini jo iye wacho ni ok gima wendo gima osebedo ka timore ema ndalo ma 40 ma kore kochopo to ji wacho ni gima ne nyien ahinya dino ngiso ni ji adima osemaki nyaka ne gifweny gini jo education odeyo duonde wanga ng'eni ndalo kinde moko ne wapuonjo ko jolo ka watieko secondary koro ka jo education yuto ji ne ringo pondo kech tiko onge higni mathoth mokalo wach nitie kech motelo ne walose wach mar bedo gi skunde ma nyawawa bedo gi jopuonjre ma nyawawa to king'iyo kata mar report manogol kod Rajaner e dwe mar 7 higani mane nyiso kaka mibadhi mar tero omenda skul osebedo ka nitie king'iyo iko omenda machakore 2020 2021 2022 nyaka 2023 2024 ne wacho ni Kenya no osewito omenda mathoth makore lach madirom mana bilion 3.7 nikech jopuonjre michwalo ne gi omenda to gionge skunde michwalo ne gi omenda go kata skunde michwalo ne gi omenda to gin skunde ma onge koro aparo ni chakre dwe mar 7 nyaka sani owinjore bed ni koro sani ok wagomba kama ne jagoro ngirore Bitok wacho cha sani owinjore bed ni ne osene okenge minyalo kaw mapiyo piyo kata de bed ni samoro nitie jomo osekaw ne okang' minyalo ne kech kineno ka ne jo od bura loso kata ka nochiwo twak mar nyim komiti mar od bura mang'iyo weche mane dadhoge tiwinjo ko wacho ni okwayo ni jokanyo e sekta mar somo to kod komiti mar od bura mondo ng'iane to en atuo mane mowinjore bed ni kawo ewi gima koro timore no koro chak dhieri to kare en wach mane nikech kisewacho ni ng'iyo agulu mar NEMIS to fwenyo na guchu ni kwan mar jopuonjre manie iye nok kipimo koda kwan mar jopuonjre michwalo ne gi omenda dongen mana ng'iyo ni to mamoko michwalo skunde adi mano omi to skul ka skul ne nigi nyithindo adi to ang'o mane nitiere wi sanja mamalo e wi skul ka skul to koro mane mikawe gi kanyo kech ka koro skul onego bed ni oro ne nyithindo 200 pesa to oro ne nyithindo 400 don koro mano yot nikech koro wacho ni ang'o mi skulu no ne 200 mamoko gi oa kanyo tichake mana gi ok samoro ne mis no bende nyingi en gima dhano keto koro mano be wach machielo kiketo ji 400 to ing'e ni gi 200 koro pesa wuok e National Treasury ne Ministry of Education ne school account mar ji 400 koro mane wach machielo kech iwacho ni kompyuta gi en gimi pidhe e mong'ogo to dhano be ma pidhe adwa ke report mar Rajaner mane wacho ni king'iyo e kindiko omenda mar machakore 2020 nyaka 2024 mane wacho ni nitie koda ka skunde ma kwan gi diroma 99 mag junior secondary mane ichwalo na omenda kendo omenda ne madirom siling milion 3.8 nolal kokalo kuom chwalo omenda ne skunde to nyithindo tin e skunde go ting'ene junior secondary ochakore mana nyoro ka koro ka koro ne chiro osebedo nyaka ma koro inyalo chame nyaka ka junior secondary ka nyisi ni ma en gima noket mise mare chon ma joma nochako time higni kata mana sirikende mokadho ka tifwenyo ni kaka ne ng'isi cha migawo mar somo ni osebedo kod jomo ngirore mokuog ga inyalo paro kinde moko no wacho ne jagoro mongirore masani koro tinde onge kanyo Belio Kipsang en kanyo ne kare e thuolo ni duto mane gigi timore ne ginyalo wacho ni sirikal nok nyal ng'iyo ni gik makamage timore nikech gini PS mar basic education en accounting officer ministry no ong'eyo kwan ka kwan mar nyathi ka nyathi pesa ka pesa gimoro amora mantiere kanyo
Koro nyisi ni en gima nochak keto chon, emomiyo kata mana kinde mane ikelo wach CBC neno ka gweruok ne ng'eny nikech koro chiemo chal ka gima ne dhi ka gima gwenyo ji. Kinde mane ikelo kata mana ne Miss Masin ma koro sani tiyogo ma mbui ni, ne nitie gweruok mang'eny. Ka nitiere koda achudhe magin gi chiemo e sekta mar somo kanyo, kokalo kuom chapo buge, kokalo kuom chwalo omenda ne skunde, kokalo kuom kata mana omenda meneno chendo mag tuke meneno nyithindo tugoge. Pesa ichamo kanyo malich mokalo. Malich mokalo. Ng'eni nitiere kinde ma seche moko nyithindo owinjore bed ni dhi kata mana limbe e kuonde moko mag dhi timo limbe. Tiyudo ka samoro omenda nitie moketi mowinjore bed ni tayo chendo makamano, to jonyuol pod biro mana chudo ni odano tere nyithindo gi koro dhi olime e god kweru matin. Gine Simbi Nyaima kaka chalo, gidhi gine Muru kocha, gidhi gine Homa Bay Ruma. To jonyuol biro bedo ka chudo nikech en winjruok modho bedo piny kaka jonyuol wacho ni awachul na nyithindwa. To samoro report mondo osechwal malo ni ne watero nyithindo oko e pesa mar co-curricular activity cha wadhi wagole siling makama. Kinde mane wasomo cha ni iriembo ga ji dala ne kia siling 10 koso 40 mar activity. Tapa ni tito dhi omedore mokalo. To en mani koro sirkal nowacho ni somo en maonge chudo, to mak mana ni chudo moko pod nitiere ma pod yudo thuolo mar donjo. Koro mibadhi mantie skunde ne gima nyaka to go turbin kendo nyaka ng'i kaka inyalo ked kode motegno. Erokamano. Ken Muga, erokamano ahinya kanyakla kod gavana. Gavana biro duogo iri bang' weche manyien ma saa adek okinyi ma kawuono e Ramogi FM nyakor Moga Jong. Wakaw ywe matin, med mana kete ka in be inyalo wacho kodwa ni paro nade kuom weche masanja ma wasewuoye gi nyaka ne wachak chenro ma kaka wanene kete mana ka. Deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ringreni wuoyo. To be ichiko iti. En aonda. Rem mora mora.
en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askechegi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Ma chiegni kendo nyaka romo gajwang' Mike thuolo mabende asome ote mag jo Kanyanam bende awinjo Ramogi maler ahinya Central Sakwakoni. Gini en web kendo en food chain kaka upime no. Onge kaka jo ten sikunde nyalo medo kwan jopuonjre ka Jogo House okung'eyo. Nyinga en Brian Onyango kandela mara wendo erokamano ahinya. Moro ka wacho ni podgi pak ne nyaro nage Lilian Odera mano gweng' metwa koni Suna West ka podgi pak ne makende. VOJ ni wache radio gokinyi ni jatend piny Kenya komiti ma dhialo ji mopogore kapok wadhi e holiday mar Mashujacha gimiye kata gi confirm ne gimoro manyalo kelo geno. Tiwacho na kanyo ni Oganda Luo gi jo Kenya te chieng' ma jogi duogo nyaka wadwa pong pap mar ndege mar Jomo Kenyatta mondo wang'is piny gima ne wageno jowa. Erokamano ahinya. Pesa go jopuonje ma ong'eyo kuma nitiere. Weuru luongo nwa nyithindo ne nyawawa pen kila nyajo sakwa parne ni avioje wawuoyo kuom nyithindo maonge ghost ok kuom manitie miyo wacho ni nitie to onge Erokamano. Donge emomiyo sikundno iluongo ni nyawawa. Wanto nyithindwa iriembo ne school fees to nyaka jochiende somo nono. Haruna Buso wacho kamano. Gini ka gigo depe to giyo. Kinyuk ni manyo gi ndara ku jotindo ka ndara ne no atenya to ka. Jochiende chul fees. Next Otieno bende penjo ni next wadwaro ng'eyo ghost parents be nikech Kenya ka koro ghost odhure. To wang'u tume bende ghost workers ma Bay. Okay. Koro 50,000 times 15,000 per student dhano loso pesa kande. Ben wacho kamano. Opolo Osanya, yani sane jo machamo pesa go dak lung nying ge. Owuondo wani nyithindo manyawawa nyaka ng'iso ni joma osebedo ka so pesa gi ofuko gi gin ng'a. They exist. Okay. Maka jo oyawore. Kenya ka otamo wang' Morina Auma ni kare pesa ng'eny. Imagine kigo ji 50,000 gi pesa ma sirikal golo. I weep for my country. Mano ote mare Josiah. Sirikal county kuonde thieth bende wan gi nyawawa. Vitalis Ochieng. Nyawawa ng'eny e Kenya ka. Kochakore sirikal mamalo gi mamualo. Kare tim maricho ni bende odhi nyaka sikunde mekwa. PS nyaka ng'iswa ni jogi to gen ng'a to gisetimia ang'o. Ng'iswa kwan hie ok kony, but jomoko must be behind bars. Okay. Moro ka wacho ni oyawore nyinga NBT Sonduru wacho kanyo ni Kenya kao tamodhogeria kwacho. Nyalo bedo ni bende wan gi jotich manyawawa bende sikunde mekwa. Ntie pes moko mag sikunde moko
madhi nega jomoko michulo to jogi ok ti sikul. Ma bende onyakuno no anena kaka jo ma riek e panel mar kaka wanene. Nyinga en Albert Onyango kawuok e gwenge mag Sakwa Kopolo wacho kama ne ote mare kaendiero kama na inya. Maka Juma Lilian en Nyakowak. Our stadiums should have training tracks. Ineno kaka Mora, Ubiri, Wanyonyi, Kodoma Nyala. Okoyang kod counties kama giwuoke. Apart from talent identification, it can promote sports tourism. Goliath cha oknyal bayo javelin adier. Okon Lilian nyar kanye? Nyakowak. Jamos na nyamiro. Polino Ginga wacho kama ne ote mareka. Wang'eny walake pinje mang'eny malich. Okay. Tanzania wantie. Jokowak be koro Jokowak bende claim ni mano nyargi. Isegadauti gima Polino wacho. Kisegadauti gima Polino wacho ni emesani. Donge pile ko wacho tiyego. Ang'o miyo mato koro idwa kele kiawa. Waya ose wacho ni. Bura no userumo. Je nyakupognwa mar midila. Agere jo Migori rokomo medigine mula gi. Iwacho ni mula kane jo pinje mag China gi Japan obiro mo Migori. Koro jo Migori lawe do kome kele ga. Okaneno penjo madicha inya ka. Mana ng'ate mwacho ni asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, a CDF nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen simply by rearranging his or her names. E.g. William Otuchi Miawa, man from Rangisi, Otuchi Willie Miawa, or completely misspelling the names. Asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, NGCDF bursary nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen nikech nyinge iloko. Timore mang'eny. Maja iye koro miwa picha ka weche koro chalo ka. Gigi timore ma onge japuonj maduong' e sikul moro amora mabiro wuondowa ni en pok notimoga. Gigi timo samudu wagedo to ng'e ang'e ni jo form 1 adwa meda 10, form 2 ameda 5, form 3 ameda form 4 to nikech koro yot ng'eyo nikech nyithindo ang' ne results koduogo to koro gitimo ang'o gigoyo matin ogiketie mang'eny but moko gi donge momiyo wawacho ga ka ni kata sama irwako nyithindo e sikul lweny tang' na yaw koda lakini iyudo ka sikul onego bed ni admit nyithindo 200 kende tikono ni sikul koro admit nyithindo 350 nyithindo 150 gi mane token ma japuonj maduong' jo BOM to gi directors mag education nikech ka sikul imna gi facility manyalo accommodate nyithindo 200 tang'o miyo imedo 150 nyaka bede jok matimo 100% transition effect mag 100% donge magi chamo godo magi chamo godo inno kinene kaka wang'ni kane onge jo form 1 jopuonj madonge sikunde gi no chandore ahinya ne en thagruok bolich ahinya nikech sama nirwako ga jo form 1 jopuonj maduong' okigone simo maka eno hala wen mnotelo moro maduong' e center kanye ma entie joma dwano rene gi nyithinde gi sikunde mamoko nyaka itwe pesa nyaka iket gimoro uniform ka bende chuny wach koro mondo ang' ni sikundi ma supply uniform so gigi timore education ka nitie be badhe kabisa kapok giluongo nying police kapok giluongo nying wajofwambo to gibende gikuongo gipenjere ni to gikwaladi giluongre bura gikwaladi piny in penjeri ni gimoro miluongo ni Kenya Secondary School Heads Association to gi Kenya Primary School Heads Association pesni magidhi godo Mombasa gigolo kanyo iseneno voted school fees mondik ni ma pesa monego dhi ne capture ma iseneno to Mombasa to gintiere dwe e buche gigolo pesni ko kanyo kendo magawa maginindo 20,000 gi wiye bura chiko juma chiel te it is not their own contribution ima jonyuol tema serikal
tema fund gi ka kepsha ka kesa gerego. Ero kama na nyane joma ne winjo kokalo kuom Ramogi FM waseduogo bang' weche manyien ma sadek ka gin weche manyien ma utuche kor gwenge. Wadhi nyime kod somo ote mag jopiny. Senior, apana ng'adi kapok itieko. Apana ng'adi kapok itieko. Yes. Basa ni wuoyo ka. Ojae. Otiyo higni 16 te joma dongo. To ng'eyo ka gigwenyo, samoro igwenyo mana nying ng'ato Victor Otieno Juma. Victor Otieno. Otieno Juma Victor. Tigeyo wiyo je. Basa no kose loso to kode gwa media. Nikech ng'ama is accounting office school kama pesa donjo ne to disburse pesa kamora mora. Dongen basa. Kangano se wacho no setiyo higni 16 to ng'eyo owacho ni gigi timore. Okwan koro nyinge makoro bitok nyakang ne wacho walicho jomage matimo gigi. Nikech okenya bukri abukati wacho ni wan gi nyithinde 50,000 manyawawe sikunde. 3,000 sikunde mani wacho bende poki wacho ni jomage nikech kata ka en sikunde. To nitie ng'ama noyawo bank account. Kakoro bank account wacho ni bank nitiere bank moro wacho kata ni kakoro en bank miluongo ni Nyawawa Bank. To nitie jok manoketo kok gi kidhi yawo account. To pesa no kosechopo account manie Nyawawa Bank ni to nitie jok madhi kawe. Nitie checkbook mondik ne account no. Kata ka gidwa tiyo gi checkbook to nitiere online jok matiyo gi account no. Magi wacho ni online kae mondo wagole pesa nitiere signatories ariyo manyaka approve. Donge gin gi nying ji. Donge gin ji. Magi ok jok mino nikech gin yot malich. Yini dhi adhiya tikone bank ne tikone nwa oro pesa e bank ne shilling $1.5 million. To sani statement kimiyo wato pesa ni onge account ne. Wache no wani ng'agi ng'ama nogole. Ineno. Account oken puodho. Mang ne wache no gweno no okalo ka ojakodo modhigo. Ken no okalo ka puodho gando dhigo. Nitiere jok ma signatories mano yawo account ni. So sirikal nyaka bende koro wetugo nikech giwacha gigi mar mondo wache ni chal ka gima nitie gima gitimo. Anda kwayo CS Mbadi ng'endo jawinjo waga. No penjie bitok dito kumiru iwache ni 50,000 ne. Account mage mane pesa ni odhi. Mondo gitim traceability, mondo ging'iye ni to ka pesa no or ne sikul. Pesa ma excess gi nyithindo 300. Signatories mar account ma sikul chako godo. To ka gin sikunde manyawawa maonge to jok mano yawo account kuma ne ministry gini otere pesa ne. Bende nyaka giwacho to ok ni tere dichiel itere di nuoya. Nikech sasa haya ma capitation owuok to pesa donjo account to sasa haya ma pesa capitation owuok to pesa donjo account tilode jomage. Erokamano. Gavana wachi ni kuomi. Aroni koro walum wachni. Reko ginyono na waya. Chien kacha ma jowinja ok winja sauti no but adwa kwanyegi kama JKT no. Penjruok mwa penjore achiel enia. Sikul ka sikul every financial year ntiere auditing mitimo. Kendo wagibedo gi external auditors. Ma obedo approved. Kendo man gi lony ma government o recognize. E secondary ka secondary, e primary ka primary. Kaito gichiwo report gi. E audit report ne nyaka chiw omenda manyo sikul oyudo. To gima pod odong', gima nyo ogol. Koro penjruok mwa penjore niya, to auditors gi giloso ga buge gi nang'o. Ke tugo tuwa nwang'e ni ne nitire chien kacha. Ting'eni nitire tugo bende, Victor maka sikulo nwang'o kata mana $200,000. To kako auditor ni dwa tugo kode mang buge gi balance. Kendo report no bine ministry ma beda accepted moko makie ng'ato. Ere kaka gini nyalore. Sama sikul nigi annual general meeting, aparo ni pedhoga reports. Kaka pesa sikul otiyo, monego beni jonyuol kalie. To mae maje ndalo moko ne wacho, be mana ka wan ka nikech ibigowa gi kite to mano bende mitne. Kik nwang'iyo godo. Ni to yudo ka osenyisi ni
gi ichiwo nu report kodong kata mana gotieno to kiny ubedie meeting kata mana okinyi mutime burano okinyi mitime burano emi imiyo uwe report ni to magi ng'eni gin gik madwaro thuolo mondo mi isom nikech report mar financial report mar school for aolia ok en gima inyalo kale secretary mar board en principal mar school en principal mar school to gigi ochiw gi ka to kidwa penjo ahinya to bende ineni ka ng'ama dwa go sikul piny ineni ka ng'at ma osechako kelo siasa e sikul koro thuolo kata minyalo godo penjo ni to 1,200,000 ni ma kaka pesa ni notiyo koro penji ni to bende kata mana joma nie board ka nikech gini riwo nyaka board gi jonyuol mamoko ma bende samoro nie gi lony e weche mag omenda gi bende janyuol kalie report mondo ming'ene sikundwa ni to nonwang'o pesa makama nikech Victor gini duoka e kama wacho ka jogo poko nyono na waya chiel kacha ka itatieke sama wawueni jatend migao mar omenda nyocha nowacho ni kaluwore gi choko mar sirkal matin to gi omenda manok en adier ne sirkal ok nyal tero 20,000 gi wiye ginyalo mana tero 16 tiyudo ka sama ginyalo mana tero 16 ni to omenda maloyo bilion koro wawach en bilion 2 nikech kama 50 kende ema osetimne ema osetimne auditing to nwang'o nyithindo manyawawa 50,000 koro nyisi ni ka wawito maloyo bilion 2 to mani ng'ini pok wawuoyo kuom sikunde ma bende nyawawa ma wawacho ka koro nyalo bedo ni wawito kata mana bilion 5 gi wiye koro omenda mikwalo to nitie mak mana no omenda manyalo konyo sikul ema onge mae gima kama dine timre pinje man gi lony to jatend migao mar somo de koro onge apisi bitok ni en notieko kacha to make kowuok kacha cha koro kose make to dhi owacho no omenda ni dhi kanye Victor maliti moloyo en ni sama wawuoyo kodi ni wach ma wacho chien kacha en ni nyithindo mane form 3 idwaro sane gi 150 mar registration mar penj nikech piny owacho ni koro ginyal chulo pesa penj full ema wacho ni sani king'iyo kata kor gweng' kama ji nitiere miyo moro ma samoro luoko mana ne ng'at moro e gweng' eko puonj nyathine nitiere miyo madhi doyo ne ng'ato kata mana dayo moro miluongo ni padei eka chule 200 odiochieng' eko dhi ocham gi nyikwaye teka nyathine bende dhi e sikul moro machiegni kode ma samoro sponsor moro ema nyo chulo ne piny nikech kata wan kaka wabet kae ni nitiere ok samoro kata mana nyithindi kende koro miyo ni samoro 1,500 ni nyalo neno pesa matin ne ng'ama ni godo Victor samoro an gi in wanyalo ridore piny kae to wabilie godo lunch moro ka je yo wang'o koni jo kama kawuono bi kae to nitiere miyo moro manie kor gweng' jaduong' moro 1,500 ni chalo ne piny mangima koro mae gima wawacho niya ok en gima onego nyiere anyiera ka dhano ogolo lak madongo nyaka wane ni to omenda ma iwito oko e yor mar kuoni sirkal kik wachnwa wacha no omenda lal to nyaka jogo ma kumo omenda no dhie kochakore gi heads of schools gi kochakore gi jok mantiere jogo house ka egi mondo wane ni tinyalo chunge nade mondo nyithindo odhi sikul mok ni jonyuol kwamo gi nyithinde dhoth to pesa tioro to jopuonje machamo erokamano Basic Education Act wacho ni nyathi nyaka yud somo e lwasi mowinjore e yo mowinjore mano chik mar piny Kenya mowacho kamano Ken kawaluongo wach mar somo ni ang'eni somo ni en gimo somo ni madongo piny ka wakedo nyaweche mag somo to kamoro kiny ok wanabed gi tieng' ma nyalo tayo piny e yo mowinjore adwa mane go wiye matin ka wadhi wach moro machielo kendo en adieri ni mise mar pinje mathoth ahinya mana kaka kinde mokalo wawacho ga ni piny ng'iyo sekta mar somo sekta mar thieth gi sekta mar arita kwe to somo ni en achiel kuom mise motegno ahinya mamiyo piny dongore nikech kanye ma lony chakorego rieko chakorego to kachiel kod paro maliw matayo piny omiyo kata mana laro lemo mag telo ing'isi ni oboke mari chalo nade omiyo kata mana ka ji dhi od bura idwaro ni ubede joma bende nyalo loso chik joma nyalo rito chik to gik makamago koro somo en gima nyaka sirkal kik ne ni mibadhi odonjo e iye ing'eni kata mana budget maro ma iketo tenge ne chenro mag somo ni en budget maduong' mokalo king'iyo kata budget mokalo en budget maduong' molo sectors mamoko duto koro nyisi ni en gima nyaka to kaw gi pek to sama ikawe gi pek ni en kama bende kuo nyalo donjie malich ahinya nikech ineno ka gima pesa dhi kanyo mang'eny to sama pesa dhi kanyo mang'eny to chudhe bende koro bedo mang'eny e iye
nikech ang'o momiyo ywak nitie ka koro sani iwacho ni skunde ma kwan gi thoth pod ok oyudo omenda kata jopuonjre ma kwan gi thoth pod ok oyudo omenda mane ichwalo ne skunde nikech skunde mamoko osekawo mang'eny moloyo kaka owinjore bed ni gikawo. Koro nyisi ni nitie jopuonjre ma koro gin jopuonjre ma adieri manitie to gin gi midhiero ok ginyal yudo pesa nikech moko nitie mosekawo moso e uku jomoko ka giriambo ni nitiere jopuonjre to onge jopuonjre. Koro aparo ni nyaka to sirikal nen matut ahinya kendo kik ter ji e nyoluoro mar ni terowa ka ni terowa koni terowa koni. Ripode osewuok ma ta general osewuok wasebedo gi ripode mopogore opogore to kaka winjo Fred wachono nonro gi timo kinde ka kinde fainde gi ikano gi ga dok adoka e file tichaki ng'iyo ni tarik ma kama report ma kama nonyiso kama tarik report ma kama nonyiso kama to kwan gi chalo kama gin gik ma sirikal oyewo ok ochuno ni nyaka ikawe thuolo malach ahinya. Bede migepe mag sirikal mang'iyo weche mag mibadhi jotim nonro ma koro ting' ma gintiere godo nikech ka owuoye kuom gwenyruok mar pesa lwedo kata masin kata yo moro amora koro nyaka to okaw okang' mowinjore mar neno ni sekta mar somo ni oluoki maler. Mana kane nyaparo kinde mane ywak nitie kane jo chapo buge ne ywak ni temo gol gi oko mar chenro mag chapo buge to mane iwacho ni nitie achudhe moko mane nitiere diere kanyo mane kawo pesa mathoth ahinya mondo mi koka chenro mag chapo buge go to sirikal nomako chung' mare motegno mowacho ni mae lai mowinjore bed ni luwo korka weche mag buge, mae lai miluwo korka weche mag uniform, mae lai miluwo korka chenro mamoko mag somo. Koro mana kaka ne gikawo okenge ma kamago sani nyalo kawo okang' mar neno ni ka gin en skul mating'o nyithindo 100 to 100 go imioro negi pesa to ng'egi ni en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane ka nochako somo dwe mag higa ma kama owinjore bed ni higa ma kama osetieko nikech sani bwan gimiluongo ni 100% transition. Nyathi ok owinjore bed ni nuoyo klas manyiso ni kowuok e kidieny ni to dhi e kidieny machielo nyaka kidieny machielo. Koro kapo ni diere ka nitiere kaka nyathino owinjore bed ni osetieko higa mar 2025 to 2027 pod ineno komienjo e mbui to mano owinjore bed ni penjo mapiyo piyo gi nonro mapiyo piyo ni to en ang'o momiyo omienjo kacha to owinjore bed ni osewuok. VOJ jonyuol bende nigi ting'. Yes. Ing'e ni gima timore ahinya momiyo gigi timore ni jonyuol ok penji penjo. Janyuol kodhi sikul to dich gi report form mar nyathi. Penjie japuonj maduong' ni tang'o miyo financial report ma sikul higa ka higa nyaka gerie cho. Janyuol bas. Bas to CDF temo lakini gimoro tindo wuok ni gero cho. Choche bende nitie manyawawa e sikunde gi. Antera se wacho ni nyambola moro no ngiso jo Kenya oro miyo ji nyiero ni kama koro achopene uspiny pogne ng'ato ka ng'ato pokne okang'e ni kama wachome koso nang'o koso nitie gima wanyalo timo nyakore monga jwang' ting'o duto wan go kitelo ma wayiero gi keto jogitese kik waling' aling'a to gik moko kethore skul ungo e gweng' kik wang'e duoko mar sikul wang'e na kaka pesa mar sirikal ko to itiyo go nade e sikunde mekwa weche mag pesa gi weche mag sirikal mar kor gwenge e podo mit ni nyakora mogi jomokalo chien Ramogi FM gi Ramogi TV cheno ma kaka wanene ne watuomo wach mag jochiw thieth 382 ma yande ochunge tich kod board matayo chenro mandiko ji tije county ma Siaya ndalo 4 bang'e governor ma Siaya James Orengo nyoloso banka county assembly ma Siaya bende wacho ni kor jumane gibro bedo kod bura moro moyiedhi mar gwelo kendo luongo jochiw thieth go mondo mi gichiw ywak kendo ng'ur margi. Jod bura ma Sanja moko moke county ma Siaya bedo seguro duondgi ka wacho ni ka dibed ni ng'ata ng'ata no kawo mit bilie ma ochiegni wao kendo wuondo jo chiw thieth go to ng'ato ka ng'ato biro ting'o nama msalape kende en owuon. Winjane ka governor owuon noloso bang' ka Ramogi FM gi Ramogi TV menyo wach ni e wang' oganda. Winjane na nyakwa Ramogi. Petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly
or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice, the county assembly, and agencies of the criminal justice system to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight, is to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose. There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Jobs must be advertised, applications must be made, and interviews conducted. That is the only path for qualified persons to be appointed and become employees. We are saying, if you know you have taken money from innocent Kenyans in Siaya, you promise them some job, please give them those jobs. You know, we don't want a situation where jobs are for free. There are people should be employed, just you do interview, you are hired. But in case you take somebody's money, please give them those jobs. I met so many people who are crying and saying, I sold my land, I gave them 500,000, 400,000, they promised me a job, I was given a letter, I reported, I worked for 8 months, I was told raw powers as governor. You can fire, you can invite DCI to investigate, but more importantly, you have to take action and fire those officers who are involved in those malpractices, because we don't want our county to have a very bad name. Mano jaurgura malego songa Sam Atandi jakom mar budget bunge mar piny committee mar budget bunge mar piny Kenya bene kanyo cha joduonde e wachni senior ma wach mani lose kendo gi kukune un gi Ken Muga kachiel kod governor jomukalo chien to chal kagima uchiwo jomoke nendo. Awinjo kanyo ka governor uno wacho ni wabro nyenyo gi elela kata ka ochuno wanon kit gimagi lifestyle audit kuom thuolo ma jombere a fortnight nyako yud report be ma oromo koso gina tielo dongere ratila aboro. Kisungu ni kom moro miluongo ni rocking chair. Ni rocking chair. Fred, rocking chair ni chalo nade, utio nade. Kom aluoro. Yani rocking chair kibete tidhi mbele gi chien. Tidhi mbele gi chien to kisudi. Idhi tiduo to kisudi. Mane gima se governor mara temo kan. Yo chalo paras moro ma keto na nyithindo. Koro wuondo gi ni paras. Ine ma kore yude. Nyathi moro matek. Nyathi moro matek. Ing'e ni ne wacho ka the investigations must gi yot. Okidhi kete county assembly. Okidhi. Idhi adhi facility tiko ni VOJ ma wacho ni no cham pesa na ni ne tiyo ka tiyo dweche ochiko. Ng'ama no kelo VOJ ka. No biro gi barua kuom Ken. Tidhi ir Ken. Tipenjo Ken ni Ken in ng'ama no mi VOJ mondo deploy Madiani sub county. To Ken wacho ni ato VOJ ni nagolo kuom J Bonyo emano kona na deploy ye kanye Madiani. To an be dipenja penjo tipenja ni to wuod mwalimu to koro VOJ ni ago kanye mondo ke miye Ken mondo tere Madiani. Tako ni oyo jatenda ma Fred Ogweno emano oro na list. Ukona ni VOJ atere Madiani, ukona ni Stafford atere Ambira, ukona ni Obado atere Jala. To koro wadhi ir Fred, tipenjo Fred to ito list ni wuok godo kure. Jogi ni agodo kanyo. Yot malich. Ing'eni the moment miwacho ni jogi sijui ni county assembly timo investigation. To kiwinjo ka MCAs gi moko ba wach e wechegi
to koni ni jogi ok bi yudo haki e mbele MCAs ma Siaya. Nya neno kamoro tuo mowacho WhatsApp group moro ma ji openje ni to kara koro kama gi joko ma onego bi iri kama nyo haki gi tema koro isebolo wach mikoni mago tugo mago gik moko bi yiego midwa ketho godo nying gavana. Temo wacho ni county assembly no ketho pesa kuom keto lende gazet. Ok na temo wacho mane mano timore. Okay. Gina mag wuondo wang'. Mago na mag wuondo wang'. Nikech kata mana jakom mar board kane waketo clip mar jo mokalo chien nowacho ni ne gitiyo gi DCI matemo loko yango jotijegi to nyithindo go jochiw thieth go yande kane log tich mar county ma Siaya. Nyocho wacho ni gidhi ka DCI to nyiso ni gin kanyo pogerawe kata. Gikia gima wacho ni gisati. DCI wacho ni kanyo gionge. Korengo, Governor Mamara, wacho, Olungo Gini ni we want to expose it for the scam that it is. Yes. Enongina dinigi no scam. To wacho, ni gidwa dhi timo lifestyle audit. Gidwa dhi timo nonro kaka kik jok miluongo nyingi gini odak. Kangima gibendo selokre nikech pesa mane giseyo. Ang'o kendo magirito. Abedie di county ma Siaya okaw gini matek kaka onego bende gikawe. To mana kaka nwawacho juma mokalo. CEC mar health nyaka bed ni sani sechung thenge. Chief officer mar health kichimane deploying officer anyaka bed ni sani sechung thenge. To CEO mar public service board ma Siaya enacting anego bende sani onge office no. To chairman mar public service board ma Siaya bende anego bende sani onge office no. Mana kake wawacho mar somo cha VOJ ni japuonj mondo japuonj omed nyithindo 200 a list madhi treasury mondo golnegi pesa jogo house ka Yerokamano. Inyalena kaka achiel kuom afisa mag board matayo weche mag jotich nyocha loso kaka nowacho juma mokalo chien. Inyalena nyakwara mogi. Yergi jok mamoko. Koro ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi osara kuom dweche mang'eny. To ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mana jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. Okane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka, nodo ka gin obokego ma ok ne gibeyo, ne gin bandia. Koro kane wayudo ka gin bandia to nwafwenyo ni nitiere mana kamano nyakwara Mogajwang'. Magi te waketo ni mondo ibed kod picha hie ni gigi ochakore gi kanye to chopo gi kanye. Kik bed ni ni kaka wanene ohango ne jomoko. Senator ma Siaya County Oburu Oginga bende nyo lose wach ni winyane kaka nyocha oloso nyakwara Mogi. Ka oyudgi jogi kosefwenygi to konego bed ni ka gin joma tiyo to ni gin joma riembe tich. Jogi gin joma onego ter nyaka e doho mapiny mayalgi mondo justice otim, nikech jok ma nyocha to timnegi kamano jomoko kuomgi gin joma desperate, mane moko awinjo ni nodhi hola pesa ni gidhi chiwo ga soya, moko kanyocha owinjo ni koro kara barupe manomigi ok adiera, to moko awinjo ni mna ni osiptal, to moko be chal ka gima Nyasaye osemna omo modhi e polo. Maeri ok en gima ber kendo en gima wich kuot. To onego bed ni counties mawa premier chiwo services ni jopiny to ok ne wayud yore ma bila geko mag hinyo jopiny kaka motimre onero. Maeri en gima
kaka seneta abro temo tero malo kende senate bende abro dhi keto wachni mondo jo senate bende oluonge jo Siaya nikech an ng'ama jadala koro samoro ok anyal wache kaka onego bed ni yale maber. Par ni maendi wach ma seneta wacho ni obro temo tero malo. Onego bed ni osetero. Onego bed ni osetero to wan gi geno no bro tero. Nikech VOJ mana kaka napimo kane wawacho masomo ne wawacho ni mondo japuonj maduong' med namba mar nyithindo e kwan ne mitero ka ministry mondo pesa obi mang'eny. Ok otime kende. Gi gweth moa malo. En gi gweth moa malo. Masiani bende mondo nyithindo jogi abed deployed ma ng'ato tiyo madiany dweche 8 to ng'ato tiyo Ambira to ng'ato tiyo Yala to ng'ato tiyo Bondo. Magi ok gin osiptende atende e county. Magi osiptende madongo ma sub county ka sub county ne ang'o ani godo. Ma tich madhi mbele kucho ken tich matimore ni sijui ok ochal gi facility ni koro baraluru. Ma baraluru oket ni mana kedhe to ang' ni yudo na pain killers to gi ng'ama pimi test moko malong'o gi ok nya yudo. Magi osiptende ma ji dhiye kowuok mag dispensary gi mondo giyud thieth maber. So ng'ama tiyo kanyo ok en ng'ata en ng'ano ma sirikal mar county ma Siaya otimo ang'o ong'eyo kendo yango. Emomiyo wawacho ni jo public service board jogi ok dibi ni bete osiptende gi nitiyo ka jo public service board timo ang'o kia. Nikech kaka koro ne pok ochul gi dweche 9 ibro yudo ni payroll nying gi nye nitie to giyudo na pesa ni. Nikech king'iyo audit report mang'eny mag counties to ikoni ni payrolls mag counties gi iyudo ka kwan joma nitie payroll monego yud pesa ng'eny to jok ma yudo pesa to timo ang'o tin. So samoro magi bende ne chamo godo pes county ni ji 300 gi payroll gintie pesa to giyudi dweche 9. Emomiyo gini ohingo county government ma Siaya sani. Admission ma governor osewacho ni lifestyle audit nyaka tim to gini bende scam. Mane admission ma enough. Jo public service board bende riwinjo kaloso to giwacho ni ne gitiyo gi matrix akia nang'o kisungu madongo go. Data capture. Gibende gidhir DCI mondo giwache ni to data capture giri ne gitiyo godo nade. Nyithindo bosaluongo nyithindo jok matiyo manyoriembgi moko bro koni ne gitimo nyaka gimoro ne skills audit apa kedilonge nang'o e dwe mar 3 magi kalo emomiyo ne gine tich. Moro bende audit moro bende chako tim ne gi dwe mar 6 ma bende puodho gi apuodha manyo gine tich Matuk Town okalo Tuk Town Victor. Akia gimomiyo jowa manyo okwalo omenda jogi Siaya ni duoko wae wach. To Victor, awinjo ka jal miluongo ni Nyagudi ni Wycliffe loso ene acting chair mar ginene public CEO mar public service. To king'iye mos kicha winjo ka koloso gi weche mawuok e dhoge to gi body language mare nyisi ni gini ong'eyo. Kang'iyo ka koloso nekech okolos ka ng'at mokawo gini ka gima nyo obuoge. Mar ariyo iwinjo ko chako kelo aspect moro ka e mar fake papers. Jogi wacho ni gin nondik gi ma gin gifwenyo bang' tiyo dweche 9 ka koro girito sara to ok migi. To ka fake papers to wach mar mibadhi mar asoya ma jogi nogolo to ng'ama nigi fake papers to golo nang'o. Koro ma en mbaka manyocha wasegoyo. To Victor wanyisi ing'eyo ni nitiere jok moko ma chunygi ler kendo ng'at maber ng'at modimbore matije ler matije luwo ma iwacho ni Nyasaye nochweyo kokete chunye. E kiduogi fwenyo ni nitiere samoro jok moko ma Nyasaye samoro nogiko diambo to koni ng'ane ka ng'ane be mondo bedie. Ng'ane ka ng'ane obedie. Jok manowach ni mondo bedie gi ema timo tim machalo kama. Nyaka sani aparo ni ne ok onego bed kata nokawo
Governor Masia James Orengo ndala ngwen kanye upokolo se wajin. Odwa ka ndalo mathoth kabisa. To samocha kuduge lose wajni to en bende kata mana statement neno en gi power mar ne kito jogi aside. Orengo nigi teko nekech magi jok manie gi teko ma appointees mage ma samoro gini no mulo no kuongo keto kando mondi. Nekech ene ma the buck stops with him kaka the head of the county, the CEO mar county. Kasa mami badi nie education ka to wasiemo ga jatend piny William Ruto. Kendo ngata wacho ni William Ruto jaku. Aparo ni ngat mora manyicho siaya majatelo. Mapodoko kondemo wach makama onego kwa William Ruto ngono kapo nono kamoro no seluongo William Ruto ni jaku. Nekech sama koro gigi timore to ngat motelo ne county en governor. Kaweche pek Homa Bay mantiere accounts ki adi to ntiere ghost workers GCM Platinum. Yes, ntiere jo Platinum TCM Ogawanga. Mae be koro nyaka the buck stops with James Orengo. Mok owuok ka gima nyo dhi wuoth eka nyo oduogo Victor. Nekech gima kiko wir kwiri gi mortgage. Kik watem bomo gini ka joma onge leke gi. Nekech ka iwinjo ka senator youth leader wacho ni ntiere ichich ni ntiere kata ngat mosewito ngimane manyocha shoko goyo. Victor, ingeni samoro bende jiwe ni ntie gimomiyo dhano dhi sikul. Apenji je. Sama acting CEO mar public service board ni Nyagudi ni wacho ni gin bende gini koka gifwenye gi DCI mokeli e nyingi gi. Jogi nyocha tiyo ka dweche 9 nade. Kao gingeo ni nitie. To kata mana James Orengo governor. Apenji dhano 300 gi 80 gariyo. Oyuori puodho. Mokine kata nito puothi ni ipuro piyo manade. Kata jotuo manyocha complain. Bende gine gi dweche 9. Be gine kata gi jok matimo visit e osiptende gi. Manuango ni to manyocha tich pek line nyocha bor ka en. Tinde okwanwang line hospital Mama Diagne ka. Nikech tich dhi mamuol. Koro gik moko ma podi dhi kelo to aparo ni kata mana paro ma youth leader senator nigo mar tero gini e senate ok bi konyo. Tero gini e senate onge gima dhi loko. Parie scandal mane ntiere Uasin Gishu mane mulo governor machon Mandago ma nyithindo moko ni oketi scholarship ni dhi Finland omenda margi manocham senator nokonyi senate nokonyi gimoro. Gini mae en kuo yali do jok manyocha nochamo pesa jok jochiw thieth gi gima nyalo konyo kae sani en DCI kata public inquiry. Public inquiry makoro ketie do moro manyawere gi kata jok manyocha no cham pesa gigi biro to chung kode wacho ni an Victor Kajuma ema nyocha na miyo mara kaka jopuonjre kanose Mwang Mandago bas Mwang Mandago koro tiende ni bi chiw thuolo ma ji wuoye nekech sani be koro nitie jok moko sechako chiwo siem ne jogi ne nyithindo gi koro sechako yudo threats gisechako yudo jok masiemo ngimagi kiwinjo kaka MCA winjo ma jay wacho no mano ng'ama wiye omoko mabe okonego bed kata mana MCA to bende MCAs gi kata gima giluongo joge county assembly ema koro ok dhi konyo nekech ichalo ng'ama luongo diel mondo dhi e court mondie gi e judge to ndigi winjo court neno to winjo ni imbe dwa dung mamit ahinya dung remo kata imbe ka winjo muchi idwa dung remo imbe tikni ni betment Victor katieko nekech mae ok en gima onego keli oyuma kata matin dhano wito ngimagi ng'ato ncho wito puothe omiyo jo chiw thieth gi nyomora ka wuok tich nyocha giwuok oko ka ging'anyo kendo giwuok momiyo ng'anyo ma kama onego gidhigo nyime kendo wajiwogi nyaka chop giyud ratichgi. Mae kama onego bed ni wang'iyo kinde machiwo ga services mag pro bono ka gin to kare gin kanye siaka monego ng'ato nosemako ne jogi court maka DCI DPP ok nyal yawo ne jogi case to en koro dhi yawo private prosecution elo jogi nekech koro ibi luongi mondo gikel witnesses e doho nekech ka ok gibedo protected to jok manochamo pesa ka kichingini pesa be wuotho ja pesa be mako tek ja pesa kose banko pesa to make sure ne oringo gonya kaka DCI kucho bose tue oringo ka ODPP kucho bose tue pesa cha koro wakili ema nyalo timo gin nekech kata mana judges be nyio ni neno kamba kama kogore ni moro be njenja notimo nade tuk pesa moro no oringo kacha ochwad milion 10
Koro wakwayo wakinde ma Siaya to mawuok Kaluo manyalo chiwo ne jochiw thieth gi services ma pro bono, services ma gichiwore. Iwinja mondo mi kes ma kamae ka ok ginyal chiwo private bas kai kama koro Willis Otieno osiepwa wuokie oko nikech kai moaye mano deputy party leader mar Safina reru ma osebedo koringen mar kedo ne jopiny dako ked ne jotich mawuok e county mar koro to en to gi wakinde mamoko Siaya nigi wakinde mathoth to bende kochuno nyako ya mana Siaya mondo number 1 jogi onwang protection. Erokamano. Kaeto jok masiemogi machalo jok madwa wuoyo ma samoro wachi lothni lewgi ka MCA no taparo ni mago jok ma ok nyal kata losi kaka. Erokamano ahinya. Wadogi dakika manok ahinya to watieko gini. Weche thoth kande. Akiene ndanga meda counties. Ado ni chak gi Masiani eka mamo ng'ane na office mar controller mar budget mano golo ni counties bende tayo agulu mathoth mag bengi. Mamoko chiko ko puodho. Moro wach madamedi wach mar Siaya ni to onge malich ahinya. Winjo ka Senator Oburu wacho ni en owuon ok onyawuoyo ahinya nikech koro chalo ng'ama koro jaot. Kanyo ta winjo kotemo tiyo gi wach ma temo wacho adieri nikech thothne yudo ka samoro thothne samoro gimoro tek wuoye nikech jaiye gimoro timore e dala u kono samoro in inyalo bedo nyakonchiel. To mana ka jowetena wacho geno kosebedo maduong' ahinya kopogore kod kwaro wang' ma samoro timore ute buragi. Gikone bang' kosekwaro wang' to en ang'o matimore. Koro kanyo bende chendoga ahinya to king'iyo nonro mithoro tim gi ute buragi. But chien ka bende waseneno ka Senate osebedo ka tayo chendo mage mopogore opogore ahinya to weche mag temo golo oko governors kata jolupgi apisi. Seche moko iyudo ka gibedo piny kendo gichomo wach e yo makare gi ng'ong'o. To mana ka Fred wacho seche moko pesa bende thoro wuotho to dhano ka dhano samoro bende nigi nengo ne ok nengo minyalo ngiewego chutho to nengo minyalo kode godo inyalo dhi e yor kodesa. Koro mano en achiel kuom gima geno nitie ni kaponi Senate nyalo wuok oko gin bende gitim makor ka korgi mondo mi majni sim gi kan sani kapod ratiro ko yudore to gitim mano kaka Dr. Buru wache no. To gima ogike wacho nogo governor ochiwo thuolo mar jumbe 2. Koro wageno ni bang' jumbe 2 ni wadhi neno duoko motegno makare. Kech samoro japiny manoko temo winjo tie gima fortnight en koro japiny nyalo ng'iyo sani ni en jumbe 2. Koro bang' jumbe 2 no wabiro ng'iyo ni te en ang'o hie. Kata report midhi chiw ni report ni dhi ting'o ang'o iye. Dhani mabedo office ken. Ting'eni kata mana Siaya achiel onogo. Dhani mabedo office. Jumbe 2 gi jogi poni office. Pesa chabe gin go? Pesa chabe podi. Nyalo paro ni Siaya ka nitie report mane ogol kendo notim mana nonro gi auditor general machon. Mano golo report mar kaka ne Siaya chalo. To bang'e to bodo kwaneno gimotimore madiwachi kor kaka chal mar sirikal ma Siaya. Koro aparo ni kata mana jumbe 2 go report mabiro wuok no dibed ni achiel kuom yore mag kweyo pigno mondo mi kiko omede landore kolieta ahinya koso wamiye mana kinde Benito okwangot. Kora Kennedy yie wa gini kecha ni gombe mopogore gi Masiani nikech wamenyo counties mekwa. Yes. Jomukalo chini nyocha ogolo report kod office mar jaga budget kendo ne ogolo sie magera nyane counties mathoth. Kuom bedo gi agulu mathoth mag kano pesa. Chik wacho nang'o kuom agulu ma counties onego bedgo. Bende nitie kama chiko okete orea moro ma onego beni koro wang'eyo. Ing'eni gini osebedo ka en achiel kuom weche mantiere gi pek nikech ing'eni sama report owuok ka koro jaga budget ogolo report to report nyaka chopo ne japiny. Ten report machopo ne japiny ni samoro kuo nitie matimore kokalo kuom agulu gi kata kamano to nitiere weche makikore hiye nikech mokwongo king'iyo chik matamo counties gi bedo gi account mag bengi buorago onge moriere mak mana nitiere chik matayo kaka owinjore bed ni itiyo kod pesa miluongo ni PFM Act. To wacho ni agulu mag bengi nyaka gibed mago mopuodhi kendo ma bengi mar Kenya maduong' miluongo ni Central Bank of Kenya ong'eyo. Koro manyiso ni inyalo bedo ni in gi agulu mag bengi kata mana 200 to gin mopuodhi duto
kendo bengi mar Central Bank of Kenya ng'iyo ni to omenda donjo kacha kendo wuok e yo machalo nade, gin gi lesen, gin go tiko. Nikech ing'iyo kaka mana ka sirikal tiyo, ok inyal bedo ga gulu achiel minyalo tayo godo sectors duto. Kech king'iyo kata mana ka counties tayo chenro magi, ng'iyo ka kuom ranyisi od bura mar county Homa Bay mane obedo kod chik matayo kaka gitayo chenro mag dongruok mag ward, iluongo ni ward based programs. King'iyo mondo mi gita chenro kuom ranyisi mar weche mag skunde mag ECD, kitimo lokruoge kata kitimo gedo kata kitimo kongo skunde gi, ing'eni omenda kichwalo tichwale agulu mar skul midhi time no, kech itime e ward no. To mak mana ni nyaka obed agulu mopuodhi, iwacho ni commercial bank opuodhe kendo ng'e ni entiere. To en agulu madhi tayo mana chenro no. Koro aparo ni kar kwan mar aguch bengi gi to pod inyalo go mbaka, nikech ok apar ni en makosa ahinya, mak mana ni seche miyawo agulu mar bengi kinde moko kanya wano report general mane wacho ni Nairobi ne nitiere kod bengi aguche maromo 174 matiyo to kopuodhi. Matine ng'ato nyalo kawo pesa to soe iye kacha tichaki wuodhe ma ok one kaka pesa no tiyo, nikech ok opuodho agulu mar bengi no. Koro en gima pod nitiere kod mbaka minyalo go e iye, mak mana ni gima duong' ahinya en ni kaponi en agulu matayo kuom ranyisi osiptal makama, go osiptal makama, to bende gin mago mopuodhi, to kaka omenda donjo e igi bende en gima sirikal nyalo menyo mang'i. To kaponi auditor general obiro kata jaga budget ng'iyo, to duoko ma ichiwo koda jogo matayo chenro mag aguche go be gin duoko ma hie maonge kod mibadhi e igi kata oyo. Senior JB, ginen mbaka ma jose goyo nyadi ng'eny to duoko pok wayudo. Mana ka Ken osetemo lere no, ng'ama thoth ne puodho mondo mi wabed gi accounts mang'eny gi mag counties mekwa. Counties nyalo yawo account mora mora ma gidwaro, kamora mora ma gidware, kalure gi pesa ma gitimo ang'o ma giyudo. Apa ni moko bende nitie ma ka gin project mag donors. Ting'eni donors ok dwaga ni pesa gi oriwre gi jomoko mondo gibende ging'e ni to pesa wani tiyo nade, to bende tiyo tich manyo wadwaro. So counties nyalo yawo account kiwango ma gidwaro. Lakini adira makende en ni mondo ibed ga account mohingo 20. Mano bende nyaka wapenjo ni to itimo kodgi ang'o. Nikech okapari ka dona projects nya bedo mohingo 100 gi wiye. Machuno ni counties nyaka bed ga account mohingo 100. So account mang'eny gi bende nyayo mibadhi. Makasa midhi chulo land rates bagi tikoni ni ma higa ni kete ma. To higa manyien kiduogo to chako mi account moro mopogore. Ineno. Mano bende ka kichamo county. Nikech ka in ja ohala e town kaka koro town ma Mabondo, to ni lesen mari ma higa ni chule account to higa manyien itima ng'owa. Chule account ma nyaki penjire ni tang'o mi lock account cha. Ineno. Duoko biro mna yudore chieng' moro achiel kotweji. Mane kuma duoko biro yudore. To kasa ani podo kotweji ndigi giwacho to gibende tok matek pod gina gine county ka giwuotho gidhi mbele gi ngima gi onge gima timogi, to duoko ko biyudore. To kochak tweji ma wayudo ni counties 30 otwe governor, to twe chief officer finance, to twe jo revenue, te ka duoko bro timo ang'o, bro chako yudore. To gisani to nikech onge gibidhi timgi, ang' ne gitugo ma gitugo no. Ero kamano. Governor. Ini governor kene man account achiel kende. Mano ero nyaka maro OSR onso revenue gi shared revenue mo ke sirkal mamalo. Gigote Victor. Je osetieko wach. Ko mgi kama Ken wego. Ni wabiro mana ng'e duoko chieng' motweji. Waya penjie kamibetie. Kech karangi tacha karango Ken tarango Senior J, tanyalo kwano fuke maun godo. Kotini ni nyaka bed nago fuka to be gichalre kendo giromre, nikech waduto wanie kaka wanena ga. Anyalo neno fuke ma Ken ni godo, to fuke ma Koti onego bed godo. To iparo nade Victor, ka wabiro kae to kawuono wayudo ka in Koti ni
nitie gofuko ka nitie gi moro ka nitie gofuko moro ka madendi ni otho ofuko lilo an election observer Malawi ko jakenja kadendi ni otho ofuko mamoro to koro mwa penjore ni to in dichuo molo mamoko wang'iyo to county mamoko kidhi kaka Murang'a moko chigni kiagi account 27 kende mamoko manie ga account 500 ni titimo gode ang'o gini magiyudie pesa mang'eny koso gine maginie gi donors mang'eny moloyo mamoko kae ting'iyo corruption index e counties gi nikech ing'eni gik mibomo ok ber Victor ok wadwa dhi kanyo kawuono wabiro yudo thuolo maber tadieri mantiere ni accounts kaka ng'eny e kaka mibadhi bedo mayot ina paro ne king'iyo maber tinyalo ka samoro bin gi bank accounts ka ng'eny tadhi ka ng'eny to be mitiyo ga ahinya en achiel samoro sachi jadonje to gimoro mar ohandi moro matin gimoro ng'iyo moro ma sola ne jadonjo koni we kika med gimoro sara ni dipo ka chamo peso ha dipo ka chamo peso ha dipo ka achamo kodhi ma anga chaka doga home godo to samidwa bede gi accounts 200 nitie kuonde moko mane giwacho ni ok wan gi 500 wan gi 227 mondo ikwan account achiel 2 3 4 5 machopo 10 kendo ichaki kwano kamano mochopo 10 ichaki kwan account kamano machopo 100 kendo 100 kanyo be pod ichaki kalo ichope 200 ka bo chalo gima pod okoromi matin kokichako kweno kendo achiel 2 3 4 5 mana ka gimi chomo 100 100 kai be ilweso ineno mani ni machiegni emomiyo gima duong' manyaka wang'i ni kata ka gintie kamano to transparency obedie ni magi ma to my purpose ki account to ji nyalo yawo koro magi momiyo nego bedni controller mar budgets bende koro wabede gi regulations mo o regulate counties te oni county onego bedni my maximum account monego bedni timo ga ng'o komenda mar NGO biro kama to my modhiye mondo misa moro bende nyayudo ni mibadhi to ne onge gicha to nitiere kaka odhi e nebo okelo chich makata kama ne chich onge emomiyo kibiro ka gofuko mang'eny go to nyaka ngwache ni to kendi dende dor timatima ginene dor timatima ofuko nikech moro osoe njugu komachielo koni osoe ang'o bando moboki samoro bende ne en ang'a maber erokamano Stafford ng'iso ni komito saringo mang'eny nitie weche mathoth nyaka Ramogi Ajwang' mano onego bed ni koro wang'iyo to kata kamano sa ema neno kong'adwa ka gavana wach mari mogik adwa nuoyo gima ncha ne jeyo wacho ka Olandi dhi ka obila Olandi dhi ka obila Victor kendo jolweny bende biro kawo to wadwa wuoyo gi jopiny mana gima ncha ne jeyo wacho ka en thuolo mar keyo ne jo mibadhi wang'eyo ma ok wanyal tamore ka nitie ji mang'eny mane odonjo obila kokalo kuom mibadhi samoro ng'ato nochulo lakini bedie kitang' nitiere jok ma wang'eyo ni biro donjo obila kokalo kuom gima gichulo eka bende nitie joma biro chulo nikech samoro mabiro donjo nikech qualification mare koro kama idhi bilong'e to an ok wang'eyo mak mana ni tug kitang' mondo mi samoro jok mabiro gore piny ma samoro ng'ato nogolo 400,000 1,500,000 nyaka 1,000,000 sane winjo ni gitutugo e 700 kae kik wabwa bed gi dhano magore piny kata gi dhano mabedo kod kiondko machalo kamano mogik en ageno ni wadhi romo Friday Sikri kama wadhi kowe dana mama Siprosa Muga chieng' tich abich mabiro ne geno ni wabiro romo gi jowa mabende ntiere mabiro koyo nya kodana jogo magombo neno wenge mantie kaka wanene kae be ang'eni wabiro romo kuno ka okamanto erokamano Victor erokamano Ken Nyakwar Perez ong'adore mapiyo manade yawo to aparo ni wach mogik en mana mar mondo mi wamed mana keto mahino timo makare ahinya to ne chenro ma bende mulo ngima jopiny ka kuonde ma mibadhi thoro rony godo tema nyaka to jotelo ng'e ni gidino wawuoyo kuom Siaya kendo wuoyo kuom weche ma otendo kod mibadhi makwako counties bende apani en ting' ma japiny ka japiny nitiere godo ng'eni wach mara gine no biro thuolo kendo wachak wado ne mondo mi wang'e ni to en yo mane mwanyalo geng'o godo kuonde mar ode nitiere godo mak mana ni bende sani ng'eni skul thuolo mare chuok nyithindo ng'eni kaso mapiyo ahinya mar mondo mi gitiek tam nikech gidhi loro mapiyo mondo mi gichiw thuolo ne chenro mag penj koro jonyuol oikre ni wadhi bedo kod thuolo malach gi nyithindo pacho
ma nyaka tikete mise motegno kik wabed kod midhiero moko mathoro timore kod lor skunde gi. To bende ikruok mar nyithindo go ne loro mar skul bende en gima nyaka to timre, nikech samoro jopuonj bende nyalo riembo gi ahinya ma gichwe gi anono ma gima giago e tam mar adek ni onge. Koro nyaka to wameny wang'e ni tang'o mipuonjo gi kuro, tang'o ma giago boromore kod dwaro manitie mar tayo tam. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Erokamano VOJ. An gi penjo. Ni to en ang'o mamiyo jogo machung' malaro kombe sama gidhi e nyasi moro amora makaluo to ng'ato ka ng'ato nigi security mare? En ang'o mirito? To ka in e boma ka tiwuotho awuotha kendi fuong'o wuoth, warado kodi City Hall ka, warado kodi Koinange ka, warado kodi kiwuotho awuotha kendi, to kilora lora Kisumu paw ndege to in gi vijana ma korgi opong', kidhi e liel to gichapo ji, kidhi e bura ma ji obete to gichapo ji. En ang'o mirito to in e gweng'u? Aparo ni ok en kido maber ma waneno ka jogo madwa chung' to kata gi jogo ma ni office sama gin kaluo to giolo korwa gi security to gi bouncer mage manyayo tulo, nikech jogi nyaka tim gimoro mondo ang' chulgi nikech gitiyo. Wapuonjre uru bedo jogo mohero ogandagi, jogo moyie ni samane koro gweng' to onge ng'ama dimula, nikech ka Nairobi ka tawuotho awuotha kenda maonge security. Kamano. Erokamano. Nyakwara mogini gimoro amora man gichakruok ne nyaka bed mana kod giko mare. Mane maneno ka okelo e giko ma chenro. Erokamano nya Senior J Bonyo, mano jaba otugo ginene en ko icho leto le nyaka tim nende mane jikon kanyo ojadwar kaachiel kod wuod Misambi Jakabondo, piny madhako, piny Rabuon. Iluongo kanyo ni Governor monge portfolio kendo mana kod bank account achiel kende. En ko babedhi to wacho ni nyaka ochule kod Ken Muga ma bende jamur pap, wacho ni jatugo namba 9 en ko gol to goalkeeper manyalo timo nende. Ka kamano riti makawuono nyakwara mogi nyaka juma nyien ubedo kod odiochieng' maber. Cleophas Odwoch kod chenro mar Mbakoromo. Riti makawuono.